Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Market kod maendi dakika osekalo kanyo 12 bang' saa ariyo kogwen market kod matimo mos na mondo ka saa 11 pacha po nitie saa 10 gi wiye nyaka romo gajwang' warwaki chenro ni eri mondo mi wabed kod odiochieng' maber mabende wadhialo odiochieng' jotiche pacho ka indi mangima mabende iluongo ni Happy Labor Day kamoro amora mentie. Good morning, Happy Labor Day nyaka romo gajwang' in jalno ero maber samoro mondo gokinyi dhi e puothi, mondo idhi e ohala, mondo idhi e timo achiel ariyo adek ma en odiochiengi kendo odiochieng' mwadhialo odiochieng' ni ere ma kawuono kamoro amora mentie. Ok antie kenda office kata ka endi kawuono antie koda welo gwek ma bende go oil ni matindo tindo ma bende gidhiro go uchumi mar piny Kenya. Gin ema dwa chako kodgi chenro ni eri nyaka romo gajwang' mondo wang'e ni to odiochieng' ni eri mano mar Labor Day kata odiochieng' jotich tiende en ang'o ne oganda jopiny Kenya mago matindo ongoke werigo madongo dongo mana matindo tindo mantie kor gweng' miromo go pile pile ja boda boda cha mama mboga cha odiochieng' ni nyiso ang'o ne en nyaka romo gajwang'. Antie koda kambi nero mano ma Kensal ma bende gibiro nyiso ni go gitimo ang'o to giyudre kure to odiochieng' ni eri gidhialo yo machalo nade. Abro chako koda Migosi Ken jatayore tije maduong' Kensal kono kaw thuolo ni eri mondo mi mosi oganda jokanyanam ti fulre negi machuok. Ero kama na inya Justus kendo Color TV amora inya kunu luongo waka mondo wago mbaka gi jopiny. Ero kamano. Iluonga ni Ken Awuor. An ja director mar Kensal Beauty and Fashion College. To kendo antiere go ala moko mobro wachi ka wadhi mbele. Migero go uchumi. Adwoko erokamano ahinya kawuono en odiochieng' ma wageno ahinya kendo wa support Labor Day. Wadwaro ni mondo jotije obedi oyue ka waparo chieng' ma kawuono. Erokamano. Leno ka intie kod achiel kuom nyadendi ma bentie bathi ting' dundi king'iyo picha ni eri mose oganda jokanyanam ibe full renwa. Erokamano Festus. Justus. Erokamano. Yes. Amoso nyikora mogajwang' teni oyawre uru. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Ken wuod kure? An wuod iluonga ni ja South. Uyugi Soma Bay County. Ijako yugi piny machwe. Piny machwe, piny ma ji osomo. Ing'e 1,000 streets. 1,000 streets ang'eyo. Not a good place some years back, but today a good place. Aparo ni sirkal osetemo manyalo. Lokruok. Ene baraksu. Ene kondelo we Kisumu ka. Erokamano. Jako yugi. Yes. To miwa nondi machuok jako yugi ni chopo kanade? Aparo ni story mar kata sigana marwa mar Kensal ni en gima nochakore kaluwore gi interest. Nadwaro ni mondo wakaw nyithindewa. Nan pimo piny mayudo ni nyithindewa mabeyo kabisa ma obedo displaced. Okay. Ne ber ka yudo tiegruok. Koro nang'iyo ang'ama ne odhi school to school manadhie be ne oko ber ahinya nikech weche mag fees nochanda. Okay. Koro naneno ni ka timo berna kaka anyalo keto oganda mondo tiegre. Koro nang'iyo ni industry mar salon ka ema naparo ni mondo abed gi jopiny achiel ariyo moko wabed mondo wapar kaka wanyalo lose mondo obed e rang'iny mamalo. Gi jo salon nyadi mang'eny Justus ji paroga ni jo salon gin joma ok odhi school. To nadwa ni mondo agol mano oko mondo waket tiegruok mar oganda obed maber. Okay. Acha luongo ni kuonde dusruok. Ang'e ni salon kiluongo to gima biro e pacha kaka ng'ama dichuo en blow dry, suko and it ends there. To maybe nyadendi biro kono ni it entails more. Ibende kaka mana kaka directors bimono be pimno machuok ni to iwuok kure pacho ka to ni yudri nade Kensal. Erokamano. Nyara ero nyando. Kanoko bure. Chude. Chudo li. Mumbi ng'enye kono. Erokamano. Koro e Kensal Ichaki to record gig ni magi. 2024. Jumara auchiel. Erokamano. Yo interview. Negi lendo, negi dwaro ng'ato. Manyalo konyogi. Manyalo konyogi yor office. To apply. To girwaka. To isechiedho kodgi nade nyaka ni donj Kensal ka wang'iyo odiochieng' ni mar jotich ngima mar jotich isechiedho kodgi nade to lokruok mane miseneno kaka ne yudogi kaka use move
achiedh nade ang'ino okosi challenges ni home mora mora use walk the journey nade minyalo kwano ni at least I'm seeing myself making step forward kosego achiel mbele tariyo chien. Gima nyalo wacho kaka Kensal is a place to be. Gin jomorwako ji, gin joma understand ng'ato ka ng'ato. Ok gidew ni ng'ani en higa mane, ng'ani oe background mane, girwako ji te. Maka odhi odiochieng' mar jotich kawuono ma Labor Day nieri, to ki reflect maybe just from January kano ochakore, is it worth it ni onego samoro wadhi ale jotijewa e pacho kaendi kawuono? 100%. Rekomane na Ken, the same question on you. Kaki dhach kod jogi gieki ka utemo gero chumi mar piny Kenya, ineno ka samoro bing ni samoro economy tek, ang'eni nitie mwandu mopogore munyiewo mutiyogo, uchiedho nade? Mokwongo adwa ni mondo awach gimoro ka ni jotich gin joma nyaka waluor. Emomiyo jotijewa mapuonjo nyithindo wa make sure ni gibedo trained mondo giyud skills, gibed equipped. Ok an kaka jatelo madwa bukore ni gimoro amora ng'eyo. Nyaka wakaw jotendwa jotijewa mondo wa train. Kendo mar ariyo nyaka wa recognize gi. Of course efforts magi put across. Of course wachulo gi salaries, but salaries are not enough. Wakaw samoro wakaw watero gi etwa. Kaka last year nyicho watero gi Nakuru. Gidhi gine motivation moro matin. Kato kendo wamiyo gi bedo mstari mar mbele. Kaka kawuono Lavenda bro wacho kawuono onego bed ni warado gi jotich mondo wapang chenro mar muhula mar ariyo machakore Monday tarik 4. Second phase, yes. But waneno ni no wawe mano wakuongo bi kala ka wanyiso Kala TV mondo wanyis jopiny kaka watiyo. Kaeto mar ariyo wawegi gi yue. Gibed e ot, gine TV, gibed gi family gi ka giparo odiochieng' ma kawuono. To ka wabiro yepo tarik 4, to the first thing mobro timo en obro kawo jotijwa to wamiyo zawadi mo matin. Kano waparo godo small package moro kwa paro mondo momigi mijingo kaka wachako semester mar ariyo machako tarik 4 Mei. Erokamano. Kaka jal ma bende samoro sebedo ka chiedho kod weche mopogore pacho kani mag tije. Iromo kod kit jotich machalo nade to ere kaka mingle kodgi kendi understand. Awinjo ka nyadendi owacho ni e kambi ukanyo understand jotije duto. Ere kaka itiyo kodgi? Samoro nya yudo moro ma be difficult as kit dhano, ng'ato be understanding, moko be slow. How do you guys move? Jotich gin joma kuonde mopogore opogore. Exactly. Emomiyo samoro amora mwadwaro jotich to watemo mondo wa advertise, mondo waketi mondo nafas ma ji te ong'e. Koro watiyo gi process mar shortlisting, all human resource functions. An gima paro ni wasebedo ka konya gi jotijega ni amiyo gi ga thuolo mar expressing themselves. Wa discuss gik moko e mesa kama adhi marach giluonga gi jisani ka jatelo ok tim kama gin experts e ground. An ng'ino ka ja salon, an ok ja industry. To magi joma koro konya. Ka wayudo ni jatich samoro tije tek to wabedo piny wapenjo ni tang'o dipo ni timore. Ka nitiere weche ang'omiyo ma ok dhi kaka nyende dhi. Kopo ni wayudo ni nitiere gima kaka inyalo konye weche mag guidance and counseling, koro wakawe waketi mondo wawuo kode. Kech samoro ing'eni uchumi bende tek jaduong' Justus. Samoro yudo ka ng'ato dhi matek e ot. Ngima ibare ndasi. Ang'o wanyalo timo? Samoro salary ok oromo to jatich gima fwenyo kode responsibility samoro ng'eny molo mabalang' moyudo. To gima fwenyo Justus gi jotich en ni kikawe ikete piny inyalo chule pesa mo matin. To pesa matin no appreciate moloyo kimiye pesa mang'eny to en gi stress e tich. Ikete wanted ma ok oket wiye koni, ng'ato ok di yue kata bed matin. Amera kipimonwa kaka jatelo osewacho noero, wuotho osebedo ka udhigo maber kaka winjo noero, to different type of people kaka an administrator ma itiyogo, ere kaka handle jogi ma samoro ng'ato kobiro gi weche madala to uketo nade? Kaka ng'eni kowuok dalane kata ode kobiro ka this another different family at the same time. Maka gimoro time to nego beni une ma samoro ichiko iti number 1. Ere kaka handle jotije ni samoro ka en onge odhi manyo mondo mi kaka udhir kambi?
Erokamano. Ing'eni wan kaka wan jotich wae kuonde mopogore opogore. Ng'ato ka ng'ato biro gi pache mopogore. Koro ing'eni mondo ang' ing'eni ng'ani kawuono biro gi paro ama gi chuny mopogore. Achiel ariyo adek chande. Samoro kobiro ofis mondo opimni, odhi dhi e klas. To kaka ang' odhi puonjo, dhi bedo mopogore. Ting'eni ng'ani kawuono ok en kaka ing'eye pile. Koro number 1 ing'eni okang' niro kara kenya kang' iluonge mos ofis tipenjo ni ng'ane kawuono ang'a timore. Anini kaka kawuono in very low. Ing'eni ka in very low to dhi miwa challenges gi students. Students chako complain ni madam so and so kawuono ama akuna moods giwacho ni akuna attitude. Koro iluonge tipenje inone mondo obed thuolo odhi nyisi ni kama ema tim. Na kale gima kawuono neno ka kama. Kantie solution munyalo provide to wakonyo. Erokamano. Jadonken gisani nyalo wacho ni usedongo machalo nade nyaka nuchakru, and maybe start by telling us ni kane the inception of this idea kano biro ne niga mane, to when you are picking up as a baby usepick nade nyaka samo wuoye kodunu un gi jomutiego machal nade, jomundiko samoro gin kwan marom nade? History mar Kensal adwa kawo dakika achiel mondo apim kaka nochebe. An nyadi mang'eny tije ga ne bedo ga oko. Asetiyo region, asetiyo pinje mopogore, West Africa, East, kuonde moko nyaka North Africa. Koro kana duogo e rusa ka tiliela. Iliela Kijende town ka. Yes. To kijana moro no nyise jatelo no kihero gi kaler. Ang'a muni yawo kamoro mondo in be koro ichiwo employment. Koro kanyo nwa yawo Kensal Beauty and Fashion, Kensal Beauty and Cosmetic Salon, mayudre United Mall. Yes. Bang'e no koro clans nochako ketonwa ni gidwaro mondo mi watieg nyithindegi. Yes. Emanwa July 2019 ne wayawo college is based in Kondele. Okay. Kondele kanyo baburu pimo gimomiyo nwayiero Kondele to ok wabiro e town training. Yes, somebody may ask. Yes, koro July 2019 ema nwachake college. Then college obedo accredited through kod TVETA. TVETA is an authority mar wing mar government mang'iyo ni regulate registration kod performance mar institution. Mag kuonde tiegruok mag tije lwedo. Koro wane categories ariyo, wantiere registered and accredited. Registered tiende ni wan sirkal opuodhowa, to accredited nyiso ni oyienwa mondo watim penj mag national, machalo NEC, NITA to kod TVET SIDAC. Koro kanye ma untiege sani, to napenjo bende ni kusechiedho kod jogi nuchako gi nyithindo mkwan marom nade, to how has been the growth? Ne wachako nyithindo ariyo. Anyalo paro kane wa launch Kensal Beauty and Fashion College. Ne wan gi nyithindo ariyo, mama moro nokelo no nyathi koa Alendu. Nobiro kowuondo ni en jago ohala moro mayueyo bath ndara. En jatich mayueyo bath ndara. Koro nokelo no nyathi moro achiel ni obed kanyo. To kare ne en ng'ama nigi hardware. Koro nyathini ema ne wan godo ka kato wecho landre wachako medo moro. Nyithindo ni waluongo ni Brenda Square. Nitie Brenda kendo Brenda. Koro mage man wadhi koro kwa lando school to population odhi nyaka ji 7. Okay. Koro karomo December mar 2019 to wawuok kanyo nikech population ne koro odhi omedre up to 20. Koro wawuok kama ne wantie mokwongo wadhi third floor kod Ero Business Center. Koro ing'eni ka budho matini to corona bende nodonjo. Yes, there's a hit of corona. There was a hit of corona. My colleges ni loro, no loro college ne keep distance. Mano bo chapo wa kabisa man almost 1 year. 1 meter. 1 year, almost 7 months. Yes. Kako ka wadonjo a new building to nge nyithindo waloro school jopuonj na keto. Onge katanga manyabiro nge jiru police. Yes. Mano no mi we lose a lot of students. Moko ne Migori, moko ne Ugis korwa kocha. Yes. But eventually kawana wa pick up ingini school kano se ngere kod quality training mwatemo. Exactly. Ya paro ni mano bena nokonyowa. To kanyo bagone erokamano ahinya ne jopuonj mwasebedo godo. Jopuonj mwasebedo go ng'e gima timo. Okay. Gihero school kaka margi, gihero nyithindo kaka margi, kendo gihero chik mar sirkal. Okay. Koro mane kama ne wabede makoro sani population wa aparo ni anyalo wacho ni Nyasaye ogwedhowa and staff aboro.
to kendo wachulogi kendo rent bende wachulo kendo licenses mag tich Bedo update ma onge problem wanyalo wacho ni wandu KRA bende remit taxes. Erokamano. Nyamera nyaka ni kod chieth kod jo Kensal gi eki. Leave alone you being one of the leaders. Ere kaka gino oseloko ngimani? Mano a long story. Like Get no in a nutshell. As Actually, are you proud of where you are? Yes. Yes. As again experience. Exactly. Also, nikech my director nga mungere gi J County. Some people biro gato leme. Koro I also like I met new faces to also learn. Yeah. And koro kwa dok dala bentie giminyalo wacho ni koro nyaka nabed ka samoro ma gima koro timore kane ji timo mapile koro that be samoro lokore. Actually mor mar ng'ama dhi manyo kochiego kinyi en ni kang'o dok godhiambo to kane ichamo kuon gi skuma to at least kinyi loke mano you can confirm. We kata dayat. Exactly. Kata nying momiya dala. Ng'eny jogwengo king'ega ni ging'e mane lavenda onge to gikane lavenda ni kan. Lakini kaka dhiga e radio sani ging'ani jalendo. Ngiro. Gipo mana ka ni kamoro. I think that's good. Director nyodo ni joma nyiri kata joma mine they're different with us. And we keep making fun of that thing here. Ni do ni kimio kata nyadendi ni single fachiel. Timia the same single fachiel. Ni wadwa tem go girot. Bingino thibiro gi unique things than myself. Mano is true. When I did kabisa. Gage ni wan joma di chua. I don't know whether kaka wan ga narrow in ano man of pain magimanya timo kode. Okay. And then creativity ma gibedo gago sometimes bedo very noble and very high. Omiyo na penje just to hear nito mabalang masamoro yudo. Okinya wacho ni samoro en perfect. Kech awinjo no omenda tok rom. Mokata mana jatend piny odoro mana tamara ariyo mono. Yes, true. How is it kata king'iyo kiloso kuom pod I'm still just on you. Kata kiloso kuom moko kuom jotiju ma untiere go. Ibineno ka ngima gi lokore. Koso gi ketha sa kaken ka. Gisane joma wan go kane ng'ama ketho sa. Nikech dine nitie ng'ama ketho sa to dose wuok oko bedi. Ngima gi olokore. King'iyo kaka ng'ato jo nikech anyalo wacho ni ane mase for long gi joma wan go. Exactly. Koro gini sama gidonjo taneno ng'ata compare the first day to gi sani. Inene change duong'. Moko be sama bedo thuolo mang'ini ni nyathiwa an mane od mabati gisama wuweni ajot mane od mabati moro mabe mana singo Nyasaye konyalo na chieng' nadhi e kamo changes go sebedo kantie bana kineno ka jogi biro ka samoro en a low incoming family to samoro bedo kanyo ineno ka tindo improve ma yudi kod mor machalo nade. How do you feel as a father samoro ing'e wuoro ne many of them? Mana kaka wacho mokwongo ing'e ni somb ji opogore kaka ji nenie family opogore to ibro yudo ka nyaki kaw kaka in bende ne ibedo mane idhi school. Yes. Kendo translate kod jotich ma in godo. Gimoro achiel mana ahero godo jotija ing'eni ne waloro ne ka watieko semester. Yes. Ma okwongo mar higa 2026 ni kakoro nwadhi e semester mar ariyo mwachako on Monday. Jogi ne oloso duty roster margi. Yes. Jogo kawo duty roster ma ng'ato nitie kendo nitiere jo inquiries mabiro samolor kama. Tiyudo ka ne gin e school. Giloso skips of work, giloso lesson plans, giikore ne mula mar ariyo. Yes. Mano kende nyisa ni gin jomohero tijgi. Nikech nitie joma ng'eny midhira ni moko bro duoke ni ng'eni sirkal odagi ni ka wan e rusa to nyaka waywe. Koro kaduogo e penjoni ngima mar jotich an aneno ni olokore nikech ang'eyo sama ondikgi ang'eyo kaka chalo. Yes. Aneno jonyuol moko kago sime biro rado kod office kanyisa ni erokamano ahinya kuom mako na lwete. Gero gatio gi wach ni mako na lwete. Jatijwa ni ne nie studio nyoro mar no pimo weche ma Kensal. Ayudo baba gi nogo sime
Ka duoko ne studio kamano kendo kwan kaka Kensal kuom rito nyare maber. Kiwinjo gima chalo kamano ka wuok kuom janyuol ing'e ni obviously you are touching a life. That's good. To before I go back to her, osebedo mayot Ken? Biashara ok yot. Just as it walk in the park. Just as biashara ok yot nikech wantiere gi competitors. Correct. Magin tije gi gidwa mana ng'iyo ni tang'o mutimo mondo gi antagonize. Wantiere kod joma jopuonj jotije gi mabende gin itiyo mana kodgi kaka gifwambo to gikeyo ko spice mago be wan godo. Wantiere gi Evi Taxes. Ingene wan gi licenses madhi mana boro. Yes. Mondo run that business. Timo ma. Wan mar Tiveta, wan mar jo fire, wan mar jo public health, wan mar gi mar labor, iluongo ni employees registration. Wantiere gi pogore. Wantiere gi mar county. Exactly. Koro taxes gi license kiriyo kod taxes. Samoro ko ki balance your books well tinyalo yudo kidhi losses. Ang'o mamiga mijingo? Mamiya mijingo en ni what trust jonyuolwa, stakeholders mwatiyogo, what trust the fact ni gikawo nyithindegi gikelonwa partnerships, the fact ni ji trust partnerships kala mondo mine luong TV mondo ne luongo mondo wabi kar mano nyiso ni there is something mwatimo ma unique. Yes, emomiyo mage joma koro wabedo go kanyakla mondo wagone to watimo nang'o. Mondo min wachak college 2019 nyaka kawuono. In July one anniversary mar 7th year. Yes. Consistently maonge gimoro ni oblore. So mano nyiso ni we are on the right path. Mar ariyo kende line mar mano ing'eni jo Tiveta biro ga timo assessment. Yes. Jo quality assurance biro kiwinjo reports magichiwo kata magimiyowa kuom performance wa every year. Aparo ni we are on a positive path. Okay. Nyamera, what did you tell a student ma samoro ndala kacha? To samoro ogalore agalo paro ni samoro gima ne oyudo e high school no konya dhigo kamoro obeta kung'eyo ni ochom kure gi kaka en. Tije lwedo gi eki inyalo wacho ni ere kaka gi impact ngima ojende pacho kendi? Mokwongo adwa wacho ni oko kata chandi youth mang'eny. Exactly. To sani ing'e ni gweng' ma youth osomo chief nigi tich mayot. Onge nek, onge goruok, youth matao. Maiso ni temo wacho ni weche arita kwe. Gisani ing'e ni wachiko campaign. Yes. Youth sani girito mana ni liere lori mar josiasa cha giyude miya moro. To kaka wan kaka Kensal kosesomo ofa gin mag lwedo. Ing'e ni sani kaka an ja kalatas, ja pepa, ang' nawuothi to aduong' office mondo ayud tich. Anyalo wuotho ma solo mar wuoche abad. Lakini kin gi tich mar lweti cha, indikori kendi. Okirit nyaka wang' company ni lendi, nyaka ng'adhi office ni aduong'. Nyachako mana kata dala kata cha endi sani ng'e nyithindo dhi school ng'ato ng'isi ni kisok na alanyo teda ni kidhi school iseyudo mia abich moro mia adek moro. Tich mar lwedo ni ma in gi tich e lweti okirit ni nyaka wang' ng'ato ndiki. To kawuono kwa dhialo odiochieng' jotich. Bineno ka nitiere giminyalo wacho ni samoro ko wawacho odiochieng' jotich ni gima biro e pach ng'at man dala kacha en ni jomotwe taikan kama joma dhi ofise moting'o mana laptop. Define for us ni jatich en ng'ama chalo nade? Kaka ing'eye kata kaka iwinje. Kaka winji. Jatich ok ni ng'ama dhi office no mane tich. Kata ng'ato moro dala kata samoro in gi puothi moro alodi moro no iwuok idhi doye ar godhiambo ng'ato biro ng'iewe yudo pesa. Mano be tich. And then nitie jok ma samoro orito mana jambe moro. Mano be ngech ing'eni ka wang' irito jambi cha Nyamera to godhiambo biro nyiewo chak. Ondiko nitie ji mandiko ga chak. Ing'eni pod igero mana uchumi. Jatelo kidongo kiwinjo Labor Day ndalo mane jotendwa inyaparo the days of Moi akina Kibaki kaka ne waona the day. Jatich en ng'ama chalo nade? To ere kaka wa impact uchumi kata yuto mar piny? Jatich en ng'at mo ochiwore madwa timo tich moro momiye. Mane jatich. Dedicated duty. Ng'ama jatich en ma ogolo production. En emomiyo gik matimore go timore. Yes. Koro ba ng'ama nyaka wa celebrate, ba ng'ama nyaka wa her. Nyadi mang'eny mana kaka ipenja no.
ibro yudo ka ikaw odiochieng' kaka kawuono nitiere odiochieng' ma sirkal oketo ni gidhi celebrate jotich. Nitiere organizations machalo kotu biro kanyakla to bedo piny. To ibro yudo ka namba achiel ma gibro discuss en uchumi, kaka uchumi chalo. Exactly. Koro ibro yudo ka sani aneno ka gi fight matek mondo mi jotich omed gimoro. So that Atri nowacho ni around 23%. Yeah, 23%. Koro wan be joma nie private sector, joge wagi nyaka wadhi wane kaka wamedo nikech adier piny to biro matek. Piny sano biro matek. Jatich kano osetiyo maber higa mokalo motieko higa ber kimede gimoro. Koro mano is the only recognition manyalo timo nego jotija mondo wan bende wamede kano yudo sukari kila achiel to wamede obed kata kila achiel gi nus kata kila ariyo. Yes, and again plan marwa mari ni wadhi temo ka wase celebrate kawuono wadhi temo mondo wa train wakaw joge wagi wa train kendo waketgi new system nikech sirkal sani equipping them is okay. Yes, nikech sirkal masani oloko syllabus mopogore opogore. To ing'eni jogi ka gin syllabus mokwongo mane watinde sani ng'eni tindo kluya ni syllabus ani ni curriculum. Yes. Yeah, koro mondo mi gibed well equipped kod training masani. Mano is also another way of recognizing jotich. Yes, plus other plans ma wabro bedo go in the course of the year. Nemerano ka sadhi matek bin wadong mage 22 minutes. And Kuru, tell us. Ang'o ma uchiwo ne oganda nikech my last part marani wuona motegno kuom Kensal moko ang' wadhi general view mar piny kaka dhi. Moko kuom kit lony ma uchiwo ne jotiegre Kensal Kuru ting'o mage kileronwa kata ka en beauties juanda ng'owa ka en mage ma haya koro wadhi. Mano yo courses ma wachiwo. Exactly. Ma ng'ato nyalo ng'eyo ni adwa timo gini be yudre kanyo. Wantere gi hair dressing. Ma en ang'o? Hair dressing en mar suko. Kod loso wich. Suko loso wich no yie wich suko kod liedo luongo ni hair dressing. Wantere gi beauty therapy. Okay. Koro dusruok. Loso ne ng'ato loso kogno wiro wang' machal kamano. Mago samoro ka bedo trained in that line koro samoro anyalo loso kata ng'ama dhi arus. Wantere gi miluongo ni fashion and design. Tweng'o. Oh, an kiwacho fashion and design gima biro e pacha jomoko mawuotho kaka modelers. Man koro mar tweng'o. Yes. Ma samoro inyalo bedo dusa moro iduso ng'ato ipima kaka antie ni to okay los na samoro otwe ahinya. Ilosi kaka gima kaka idwaro kaka in no walosi. Kasto wantere gi cosmetology. Cosmetology ni to koro riwo hair dressing loso wich wiro kogno. Koro kech ng'ato nyalo biro dwaro ni mondo tim los wich kende. Ng'ato nyalo biro dwaro mana mar wiro kogno mar buko wang'. But tie ng'ama dwaro ni ko dwaro som gite. Koro waluongo ni cosmetology. Erokamano. To king'iyo courses ma uchiwo gi ma samoro ng'ato mantie dala kuno dwa biro timo. Biun kod sigana ni jok mosewuok e lwetu. To gintie kuno machalo nade? Koso ka ng'ato osetieko karu kanyo to dok mana do ni ang' muroni. Kata pidho chele nyandoka. Ng'eny gi yaw salon gi. Alafu kendo gima aseyudo kaka Kensal nikech nyathi ko join Kensal kapok otieko ama wachni kapok graduate kama kapok otimo penj kotieko dweni mano nego beno tieke class to dhi kamoro iluongo ni attachment. Attachment kama koro yude lony ma timore oko e market. Yes. Koro yudo ni kapok otieko dwechege mag attachment cha to kamano tieno jogo sekawe. Belure gi kaka koro ber. Kako ber. Yano wa Kensal kose ber chuth. Wanga Kensal wang'eni. Okiwuok in half baked. That makes sense jatelo because ido ni kata mano kuma wantiere ni ng'at mo retain en ng'at mineno ka wuok kuchaka very sharp. Ng'at ma chap. Onge ng'ama jatich moko dwa ng'ama chap. Ng'ama wiye kwanyo. And how do you make sure kata uneno ni motivate kinade mondo mi samoro ng'eni background affect ga jira tebo. Samoro wuok kucho kumoae no be samoro kata mabalang' madomi unono koro ka en kata numa ere kaka motivate katiko kodi mondo mi kowuok kanyo kata kwa tero ng'eni kata media house gi be wakawo ga joko kech wantie gi joma timo idusi kapok idonjo. Ere kaka motivate mondo mi ka giwuok kanyo to at least kodhi komotimo attachment no
to bed gi opportunity kanyo. Nyithindo gi giae e dala mopogore opogore. Exactly. To ng'ata bobiro gi gima opogore. Ng'ato samoro chendo dala ore ni dhi budho kucho. Ng'ato be samoro biro kong'eyo gima odwaro. True. Koro ng'eni ka gidonjo ka to giriwore, osiep be gidhi mako. Koro ng'eni osiep samoro ng'ato olo wadi samoro ng'ato. Koro ng'eni sama gidonjo wan maka jopuonj to ng'ane odonjo kawuono. Wamiye maybe 1 month wandani to odhi machal nado koso donjo e group mawuonde koso o concentrate gima nokele cha wayudo ni nyathini en ng'ama ber o concentrate gima nokele cha endi do wanche gi practical wamiyo gi penj for the first time dong ok odhi perform maber pod ok ong'eyo lakini kako medo practice wadeni kara nyathini ong'eyo gima okele nitiere products koro products wacho ni so and so timo maber we encourage wamiye products ni endi. Yes. Jaduong' ken kaka welni matindo e pacho ka ni mangima ang'o ma wadhialo binti gima we can stand proud of today kawa mark the day mar Labor Day nieri kaka ng'ato ma bende samoro osebedo e pacho kaka nyasi gi timre ng'e kaka weche mag economy ringo. Is there something we can stand on our feet and say ni we've made a step? Adwa chomo gimoro matin ma nyaminwa ma Lavendo wacho. Ing'eni nyithindo gi wa train gi for 3 reasons. Yes. Samo kel gi mondo wa train gi nitiere gik moko adek mwang'eyo. Number 1, wa train gi mondo gin owuon gi yud ohala mondo gindik ji. Yes. Mar ariyo en mondo ndik gi yud employment. Mar adek gidhi Kenya School of TVET mondo giyud training e pedagogy kata teacher training mondo gidhi gipuoji gin be. So sama watimo graduation kaka wasetimo graduations 4 nyaka nyocha wabed cancel. Koro sani wadhi timo mar 5 higani. To wa analyze nyithindo mosekuok gi adi mose mani e categories ma wacho ka. Sani nitiere nyithindo ma wacho ni sani train institutions ma government, nitiere moyawo handgi kendo nitiere ma ondiki. Mana kaka Lavendo wacho ni nyadi mang'eny gibedo retained attachment. Yes. Ka neno mano kaka director mar Kensal mano kendo semora kendo I celebrate kawuono. Mano is a plus for me. Ok adwar ni janyuol ka nyathi okele school oketo silingene oketo nyathi samoro jo ohala kibuye samoro mundo mana gokinyi kaeto nyathi wuok maonge gimoro. Ing'e ni training mina nitimo ni en mar lwedo. Anson. Ok en medhi kram isomo gik mang'eny. Yes. Koro sirkal kanyo maduoko ne sirkal erokamano sirkal noneno ni ber mondo mi wati gi CBET, curriculum based education and training. Yes. Mamano tij lwedo. Tij lwedo onge nyathi manyalo dhi wrong nikech ka en loso wich onge kaka inyalo bahatisha loso wich. Ka en loso kogno onge kaka inyalo bahatisha. Mano emomiyo awacho ni the kind of training ma Kensal chiwo en related to the industry to kendo mana kaka wacho kaneno ka nyithindo perform maber anyalo ng'iewo na soda jopuonj wacho ni ng'ani is placed kama mano I celebrate today to be a plus. Brenda, I mean, Lavende bin neno kantie gima inyalo dhi alodichieng' nieri ma wadhi ale jotich. Ibe inyalo riwri kod jotije wedeni to wach ni hure wachopo ma watimo ma higa osebedo nochakre samoro matek. At least we are here today. Kaka Kensal. Yes. Mokwongo awacho ne all my fellow staff ni happy Labor Day. Yes. Kane wachako maybe ka semester ochako noko yot but because of teamwork gi unity no endi wanyalo wacho ni ber. Koro mana era to giwinjo wach kachiel mar oganda kanyakla. Yes. Omiyo anyalo wacho ni Kensal nitie kama Kensal nitie kawuono kendo wambe wamor ko celebrate odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Lek mane muneno ka utayo kapogore kod gima director wacho maybe in the next 5 years kapo ni Nyasaye okuro ukanyo miyo ukinde ibendi bedo together ngini samoro green pasta benyane kar ken samoro green karino green okwacho ni brown samoro karino green to green amoro nyalo neno ka Nyasaye okuro in the next 5 to 10 years e chunyi maiye kaka ng'ama miyo allow me to use that word ang'o migombo neno ko odhi nyime kambino kendo loko ngima jotiegre mopogore opogore gi kama wantiere wan kondele
to majority of students wan youths to gi young women. Koro gichunya gombo ni like KENSA identify like estates man piny mondo empower the youths the informal settlement areas. In the 5 years coming to joma ne ok nyal cha at least gin gimoro ma ginyalo chako. Samoro ng'ato yudo suko, ong'eyo suko, nyalo yawo salunde, molo mondo dhi okwesi, molo mondo jasiasa okelne en gi mare e lwete. Yes. Erokamano ahinya Lavenda. Jadunken, jatend piny Migosi William Ruto kawuono nigi romo kod oganda jo Kenya ma jotich. Thothgi gidhi bedo Vihiga kae odiochieng' ma kawuono. Dini bedo but jatend piny kawuono. Ang'o minyalo kuodhone Wood Sugoi? Wood ngima jotich. Wood Sugoi mokwongo dakwani mondo omed jotich osara Mabalang. Mondo recognize jotich. Gima bende nyalo chako wachi en ni Nyota program masani biro ma tiego nyithindo rowere omed jiwo jotich mondo train nyithindo maber, nikech ka wantiere gi nyithindo mobedo well trained ka wanyalo wacho ni uchumi biro bedo maber mbele. Koro ochiw pak okwa jotich mabiro train nyithindo gi sama ibiro ketgi training chakre Mei mondo gi train nyithindo gi yo makare maonge mibadhi. Mar adek anyalo kwayo ni okete pesa moro mondo mi training mar component mar Nyota ni biro timre maber. Gimoro bende anyalo chako agone go erokamano, nitiere gimoro ma training model moro ma jatend piny nyocha okelo maparo ni kata jofwambo ung'eyo miluongo ni dual training. Dual training ni agombo kabisa. Dual training tiende ni nyathi bedo e college tam achiel to chako biro industry tam achiel. Koro en gima wilore tam. Gimomiyo mano ber ma bende adak kuodhne jatelo ni mondo ojiw mano en ni nyathi bedo trained kong'eyo ni koa e class to en industry. Koa industry odok e class. Koro theory kod industry kod practicals romre. Mano ber moloyo kikawo practicals iketo mathin to theory iketo malo. Mana kaka wacho mokwongo Justus, tich mar lwedo ok en gima manyalo bahatisha. Ni koro ni wane adwa dhi loso ng'ato facials, adwa tema, mano ng'ato teri e court ni wang'o wang'e. Gig beso manyalo backfire. Yes. Kendo kidwa fwenyo ni a client en ng'at mariek kata ng'at matije tek, kethe wiye. Ilielo wiye to wiye obam. Mano ok gima onyisi. Eka dibro noni nyathi maliero no high school mane. Koso nong'e tich e pap. Emomiyo ineno sani eri what encourage ji mondo obed trained e weche kaka koro wan what train hair, beauty kod fashion and design. But di penjo Lavenda da duoki. No, you can just bring it in the next 5 years. In the next 5 years. No wacho mana kaka oneno. Ini kaka jatelo koro nyise ni gime wacho no wadwa timo nwa in the next 5 years wadwa ni wawuog e gorofa cha sani koro waingo wadwa ni mondo wadhi mondo wager skundwa. Wamany lopo wager school. Wayud kama nyithindo nyalo time co-curricular activities. Wayud space jopuonjwa nyalo bedo office moro maduong' maber ma ginyalo interact fully. Accessibility nitiere third floor samoro ing'eni wan ok wabagua people with disability. Ok wabagua ng'ama uti. Koro ing'eni samoro third floor kacha chande chopo kacha tek. To wadwaro kamoro ng'ata nyalo biro bed ja higni 55 nyalo biro. Mano is my plan in the next 5 years. In the next 5 years, benda gombo kabisa ni kwatiyo kamnyaka like stakeholders gi partners to mondo wamed courses. Sani okene ka watimo adek. You register more. Register more. Tiveta ubi mondo okonywa accredit more courses mondo kik walok out ji. Inyalo kelo kata metal work, wanyalo keto plumbing, masonry ginego mondo mi kik wa blockage KENSA quality training omiyo bedo trusted in the public space. That's good. Lavenda, samoro kiwuotho kata kawuotho mta. Allow me to use that word. Neno ng'ato kata kanigi kiosk ne moro kanyo liedo, ng'ato nitie gi ka moro kanyo samoro ochoma bando, ng'ato nitie gi ka moro kanyo timo
what is your word to joma samoro disregard jogi? Jasuka suka. Salon okame go yudaku. Ikudhe wach. Kido winjo wach to dhie salon. Ere kaka onego bed ni wa regard joma tiyo tije matindo tindo gi? Mano to yie gima timore dio kaga ne jo salon gin for one jo belo. Yes. Koro Bende dio ne gin jo belo. Dong jinene umpogore koro gin jo belo. Exactly. Gisani anyalo wacho ni e Kenya industry ma duong' sani, industry ma chudo en beauty industry. Koro kik wadharau ng'ato ni osuka Mana ja saloon. Mana ja saloon. Mana ja liedo. Mana ja liedo. Sani industry maduong' ma chudo en beauty industry. Exactly. Koro kik wacha ng'ato. Then ng'ama nigi kibanda ne ma samoro yaw obi cancel oyud certificate. Nikech sani gini jo anti-corruption ama whatever boro wuotho to penj to in miyaw kari diere oboke manyiso ni in godo. Koro wan warwako ji te. Manyiso ni in certified, manyiso ni in kata gi lony moro matin, kata en mana certificate. Good. I think that makes sense. Kech iyudo ni jok ma kata mana artist. A good example kata mana wuodwa Prince Indah for example. Kodwa no dusre mondo odhi e stage ka opichni. Okalo mana elwe? Adwat jogi. Jok mineno dhi kata mana jatend piny mineno kodwa ga dhi e talk show maber donge ni ja saloon maketa keta ma ingini jo neno ni macha mana tich jaluno dongo Lavender kong'e ni nyaka ibed daktari, ibed engineer, ibed lawyer, ibed japuonj. Abare jopuonj nuero kabisa ni ng'ane sim to matek ibed japuonj ka Mr. ng'ane ma kani keto nen rieka nya joluno rieka. Now kanyo koro samoro jo osebedo mang'eny Lavender mose ingo advice ni minyamiyo kata jonyuol ma samoro gone nyithino matek ni kokibedo somo matek kibedo lawyer gima timo kodi onge which mingino koromga. Yes. Lawyer no inyalo kaka fee ni tere lawyer to mondo mang yud tich e sirikal ma sani ni sani. Yes. Kaka youth life is not easy. Correct. Okoyot sani. Sani gima ber en tich ma in godo e lweti. Mano konyo molo ni kokida dhi office ni duong'o mar ng'ato. Ji adima nosetero papers kan. Samoro mungis mani wang'o gochni. Paper ni no akawa kama to bole dustbin. To ka in gi tich mani lweti to ngikonyori. Koro sani gima nyalo advice Gen Z man kuchocho indi. Tij lwedo ber. Yeah. Koro you have to sleeve up. Iti. Kati suko, kati puro jadunken. When do you ching mangungwe pacho kaindi, which we are just drawing to a close, you don't matter kauchel to sawarumo. And do you ching mangungwe pacho kaindi. Kaka jo ala masamoro magjigi wegi. Angeni ti andonge mang'eny masamoro serikal ning'unu wenge gi kabisa. Ugombo ni mondo ubed at pa machalo nade koda migepe mamoko. Aparo ni sirkal omiwa space, oketwa stakeholding ma wan bende miwa space mondo discuss kaka private sector. Mar ariyo e weche mar license akwayo ni mondo county governments orew licenses obed achiel. Kar ng'ado license mar businesses awach ni aboro kata auchiel. Girew gi ariwa to gikete obed achiel. Consolidated one. Consolidated oting'o fire, oting'o this. Kaito taxes be giter piny. Okay. Mano kwatimo to onge competition mo bedo go gi government. Wabiro bedo at par kendo wabiro tiyo kanyakla. Nikech at the end of the day tax wachulo. Yes. Tax wachulo mondo miyo wami sirkal mondo sirkal oger godo piny. Mane gima nyalo wacho kuom weche ma chalo kamano. Erokamano. Odiochieng' ma kawuono ka dhano koro romo chuny ja Kenya to be onge ga e pap ahinya king'ewa ni wadhi e pap kucho. Ng'eny gi winjo ka wacho ni jogi samoro kawuono ni mane TV ging'iyo mana weche gi eki achiel kachiel. Oteni mogik ne oganda jo Kenya ka watieko ni idwa kwayo ne odiochieng' machalo nade odiochieng' ni ma kawuono. Akwayo ne jotijwa duto mar Kenya ni kawuono ing'eni en International Labour Day. Exactly. Kenya kende. Mm. Kenya bende o celebrate ma to wan kaka employers wa embrace jotijewa. Sirkal bende o embrace jotich to wan kaka private sector wakaw Lavender gini waket kaka marwa. Ka gin gi
weche moko machando gi to waling kendo wawinj negi mondo mi wajier kech Lavenda gine chulo tax ka wachulo gi gichulo tax gimedo uchumi wachulo gi ng'iepo e dukni gichulo taxes mopogore opogore exactly koro an anyalo wacho ni jadung Justus ni odiochieng' wa kawuono odiochieng' maduong' kendo ok wakae for granted kaka exactly yes. Happy Labor Day to our staff. And maybe before I let you go, ang'o oteni minyalo oro ne jomoko ma samoro nyanyasa jotich? I was forgetting about that. Jomoko ma samoro nyanyasa jotije, jatich kata ka tuo kudwa ni to ngima chalo nade. We've seen even workers being beaten, being tortured. Is it worth it? It's not worth it nikech emomiyo nitiere kindiko jotich nitiere gik manyaka bed ni luwo sheria mag sirkal. Achiel kuomgi en ng'ado statutory rights, achiel kuom deductions, achiel kuomgi en SHIF, miluongo ni SHA, miluongo ni SHIF. Mano nyaka ing'adi so that you protect staff. National Security, Social Security Fund nyaka ing'adi and remit. Nitiere jo employers moko ma ging'ado to giremit. They don't remit. And that's wrong. Yudo ka jatich kos yudo chandruok mar tuo kata family ne kodhi hospital to yudo ni ok onyal gine. Oyudo pek e weche. Oyudo tek. But ok onego bed ni mana maro SHIF no kende kata SHA kata gino ema ing'iyo. Ka in gi uwezo support the family, support the treatment mar jatich. Eka koduogo to duogo gi mijing'o kowacho ni adieri ayie ni employer man ma Kensal ni en truster. Exactly. Jatich aile no kinya wito. Obiro bedo kanyo ko. Obo bedo a good ambassador. Yes, good ambassador. Yes. Kama na inya jadunken. Lavenda wach ni mogik. Ote ni minyalo oro ne ji e koro gwen ka koro awinjo no do ya another term. You calling it a term when you are coming? Semester. Mi thuolo ni ri mar rwako oganda to wanya ng'ama nigi kwayo madwa chopo mondo miyo otim inquiry onyalo yudo unade to mai thuolo mabende mi nyalo wacho kata kantie namba tinyalo chiwo negi to yudru kanye to mondo mi gipim mathoth kod wachiel kachiel. Kamano mokwongo wan kod kwayo iri. Yes. Inyalo chopo ir president to wachne kech one of his agenda ne kazi kwa vijana. Yes. Mondo mi vijana tich. Nikech sani kaka wachiko campaign. Vijana rito ni oluong kech gine mitiyo kodgi mondo giketh rom siasa. Exactly. Girito mondo gidhi roundabout Kondele mondo giwachne wadagi. Wachni Kondele ni unene first stand. Wachne ng'ama biro no ni wadagi. Gin dine youth nigi tich onge gi sama dhi kul. Koro ne jowinjo te ne yudhe te warako Kensal tarik 4 dwe mar 5 ka wachako semester. Ada wacho namba ma maybe ng'ato nyalo bedo gi for inquiry. Koro namba 0732 400 526. Nyano ne gikendo. 0732 400 526. Dakos kalo kanyo 59 bang' saa 2. Wach ni mogik ne kono jokanyo nam kiwish gi happy Labor Day. Happy Labor Day ne joluo gi jo Kenya te wa keturu kwe. Erokamano. And ken the same way samoro nitie gima inyalo medo urwako ji machalo nade Kensal kuro uyawo dhute machalo nade to semester wero dhi chakore kendo then wach ni mogik ne oganda jokanyo nam kikwayo ne godiochieng' maber. Adwa duoko erokamano ahinya ne jo mwasetiyo godo higni mosekalo, jonyuol, jotich, nyithindo mwasebedo kwa train, partners wa machulo ne nyithindo fees, waduoko ne erokamano kuom the trust magisebedo kod Kensal Beauty and Fashion College. Adwa nyisogi ni ma kata adwa kwayogi ni gidhi mbele gikelwa nyithindo mondo wa train ok wabi disappoint gi. Mana kaka ging'eyo kendo akwayo ni mondo watudre kabisa chenro modwa chako tarik 4 dwe mar 5 mar new semester. Wabiro train nyithindo kendo wabiro miyo gi chenro maber to moloyo graduation marwa mar 2026 en December higani. Koro biro bedo mapek. Akwayo ji duto mondo obi e nyasi no kendo wabed kanyakla mondo wane kendo wa celebrate nyithindo mosetiegore. Erokamano Justus. Happy Labor Day nyakoro mogo John kamoro mentie ko gwen maket kod Maendi en kanyo dakika 1 bang' saa 3 onyango nieri maket kod ma
ageno ni samoro intie pacho kanyo kod nyikwa mamau uyueyo mos ka samoro yudo mana nyuka moro uso kata chai moro ka ung'iyo achiel kachiel chenro gi eki e wang' jowi mopogore opogore kendo kugeno bedo kod odiochieng' jotich noero makare. Kowuok Kala TV wakoyonu maber odiochieng' nieri ma kawuono jo Kensel bende owacho na nyisu ni happy Labor Day odiochieng' nieri maket kon winjo ka giwacho ni from 4th gintie kod chenro magi bende gisepango dhi nyime kanyo inyalo timo enquiry kotude koda nembni bende ne omiu chien kanyo. Chenro mamoko mabende gibo bedo go wabo bedo kwatie tich achiel kendo wabiro nyiso chenro go ka Nyasaye nyalo no samoro anyalo kata kelo nigi achiel kachiel nyakoro mga jwang'un bune ni to Kensal mipako ni to en Kensal nabadi to gichiedho nade kod oganda e kor gwenge nyakoro mga jwang' Nyasaye konyalo ni monyalo na wachak watime kendo odiochieng' makiny ama chieng' wuok tich kawuono wantie kod weche ng'eny Nyasaye matin wantie kod jatend piny owacho gwenge mag Vihiga tie jofwambo obet angech mabiro neno ni giluwo wechegi kachiel kachiel. Seme kucho bende wako mi wuon jaod bura maseme Dr. James Nyikal jood bura buora sani kuneno ka gichimo tinde gidongo donjo seme kanyo tung'e ni welo nitie dala koro wako welo kod muolo to ne familia mar Dr. James Nyikal pod wadhi nyime kod timonu mos kotenore kod lal mar wuonu jaduong' Kaka Nyikal mamedi ko odiochieng' ma kawuono skund primary Roma ridore Seme sub county Kisumu county. Dungan Jesta Doya wuod Seme ma Kala TV.